Tim mar KCB jotugo manyiri matugo tuke mag volibol dhi nyime gi timo ikruok margi mondo chakruok mar lig maduong' pacho ka odira mabiro. KCB magin joloch mag tuke Kenya Cup biro chako tuke mag lig gi tim mar Prisons, tugo ma igeno ni biro bedo matek tweta. Bang' tugo kuom thuolo matin e piny mar Qatar, Mildred Cherop oduogo kendo biro tugo ne tim mar KCB ka kocha Jafet Munala lero ni jotugo osebedo gi ikruok makare ka gigeto chako season maber. Kapten mar timno Edith Wisa owacho ni season mokalo tieko e thuolo mar 3 ne ok ber kodgi ka geno margi en timo makare season ni kendo kao okombe mar lig. KCB okiko jotugo matindo kachiel kod mago mani kod lony. The team is very well prepared. The team, all the players are in good shape. The new players we acquired last season, they have already settled in the team and they are doing their best. They are doing well and they have already gelled with the team in preparation for the beginning of the league in December. So the team is in good shape and the morale is also high. We are just ready for the task ahead of us. Our training early enough. That was on 20th August for this coming season. And I'm happy to report that the players are in good shape and no injuries so far, and we are ready to go. Come on, the league starts on 12th, 13th and 14th at Kasarani. So I'm hopeful that we're going to perform very much better than how we performed